Dr. Zipio Koth ma ilongoni Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Stay tuned. Machiegni nyakura magajwang kamura maramitira ka utulu makende moro wa kitchen mabende wakelo ni kachao jambo kudia mwikura magajwang chakri wuk tich nyaka dicha bicha mabende timore sapaga chiel nyaka sapaga rio kauno wachaki kacha sapaga rio ginu sukura magajwang kachiel koda chiel aria de kamura maramita ka utulu makende moro wa kimondo ket mani Chuny Onagi TV kandin ke chwada gomba kakandie kapkon mar wachwa makawuno en aguch siasa kawuno wachwa ke kacha ward no mar Awasi Onjiko ward kachiel koda Migosi Maurice Ngeta mabende MC mar Awasi Onjiko wenye kuna mgojwang kwa utulu makende moro misud machiegni mondo wagombaka ponono ni ija Awasi Onjiko ward mabende kore sama mabende kore nyalo oronwa otine achiel ka uka mara mitire mondo mi penje jatelo nito chalo nade weche mag dongruok weche mag somo weche mag puonj koro magajwang motenore kachiel koda Awasi Onjiko ward kwa utulu makende mar uhakika mata chino enan Steve James nyakwa nyoronyi 1 en chieng' tich adek tarik 27 dwe mar aboro higa gana 2025 anokosoma makata saa 12 gi dakika 35 nyakwa magajwang aka utulu man ruaki mondo mi donji ponone dwaro nwa kacha ote magi inyalo oronwa ote magi Facebook page magama Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV kendo wachaka nyakwa magajwang wan kande kachiel kod mheshimiwa Honorable Maurice Ngeta ka utulu makende mamosinito irio nade Yes. Waruaki. Erokamano James. Mae Chuny Onagi TV. Neno. Andayie. Akaw thuolo mar rwako nyikora mugo duto te. Chuny Onagi TV. Odhiambo ma kawuono mar tarik 27. Mar ariyo ne ja Awasi Onjiko erokamano. Kuom chung' koda for the second term. And jo Kisumu County. Sirikal mar Kisumu County mwatiye kotelne gi Professor Peter Anyang' Nyong'o and this team assembly legislative wing assembly mar motelne gi Lisa Jack Oral engineer and the entire leadership agwero kamano kabisa and also okanyal we okanyal wilgi our able leader enigma prime minister Raila Amolo Odinga ogego ne Nosemi waketo kwe Kisumu kendo semi waketo leadership ma Kisumu kama ber ando miyo Kenya bendo bedo kama ber kod kwe kod kako sebedo ko handle wechege mag siasa kaka wan joge we are still learning a lot and wakwayo Nyasaye mangi ma ubongo nyaka laga mondo med konyo Raila Amolo Odinga omed tayo pinyni gin gi President William Ruto agenda mar broad-based government. So that one leaders mapinyka wanyalo borrow some ideas and wisdom kaka getayo piny to wan bende wan waluwo ma that foster. Nyasaye umrit Raila gi family mare duto te gi Joko Odinga mangima. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya kendo miyo wakacha imoso jakanyanam kende ya maber kabisa. To bende peleka otime Chuny Onagi TV Adundo Jaluo watemo mondo miyo wanyise oganda moko maseche moko bende gilo manang'e kawuono ni to Jaduong' Ngeta en bende migosi ma wuok kech Awasi Onjiko wanyalo wacho ni duong' seche moko ine msima Awasi Onjiko kara jadak. Erokamano John. Tinde wach mar jadak onge. And I think siasa mar jadak en siasa manogo ni onorumo chon. Nekech ing'e waduto te kamoro amora mwadake no. Manyuolie mika gipande mirese nyithindi my parents you be the race mane dalau. And Kisumu ka wan gi jo Kisumu County ok jodak Kisumu County wan gi jo Kisumu County wan gi ja Awasi Onjiko ward
ok jodak Awasi Njiko Ward. Wan gi Jonyando, ok jodak Mnyando. Wan gi Jonyando. So any person kamodake no is or her eligible to be elected kama intiere. And wach mar jodak ni en gima watemo diffuse kabisa. And ing'e ni Raila temo go nok dwar weche makamago. Wadwaro kaka wan oganda kamidak. Dine bed ni wach ma jodak dine ok oyiero Obama Amerika. Dine bed ni wach ma jodak dido wuotwa miyiero Nairobi ka dikoro ok yiergi. So and I embrace wach mar unity ni kamoro amora ma intiere kiseriwori go gana makamano to ng'ata ng'ata man agenda maber inyalo yier. Anan ja Awasi Njiko. Ok jadak Awasi Njiko. Ero kamano. Ero kamano iwinjo kacho nyakora Magajwang kaka bende koro honorable bende wache kacha maber kabisa. Kaito ngero ma kawuono bende nwachako godo gokinyi ma watemo mana manyo ni to tiendo wach ni enang'o. Joluo nogo ngero kaka bende kar wachako kende telo mar ariyo wacho ni joluo kitwa gi timbe wa. Yes. Wan bende wachako gi ngero kaito bende wadhi ni to chalo nade. Joluo nogo ngero ni negi wacho ni thuol odonje ko. Lakini sewinjo ngero ila no? Yes, thuol odonje ko. Winjo. Kori toko koso itim nang'o. Koso igol chak. Igol chak. En gino matek ahinya. Ito ko koso kiki toko to kodhi chuth. Kodhi chuth. Kori ng'iyo ma kibembresa gini mos mondo thuol owuogi. Owe ni koi. Nikech koponi biro tiyo go nyaka ndalo mabiro. To thuol to nyalo gine ne chak tinyalo puko. Tinyalo nyiedho machielo. So koro itime nang'o? Koro ibembresa to mana chak gi ko gi to thuol cha wuok. Koro yalo mos. Okonya wuok mokai. Ok inyal to kongi. Thuol nyaka osewuok koro ke jise ngi thuol ni iye. Koro ibembresa to mana gini to wuok kosedhi. Bo weni makoi iluoka tide mambele. Ero kamano maduong' ahinya Morris Ngeta honorable wago ero kamano maduong' ahinya kuom chopo kandi kendo wadago mbaka ni to siasa mag Awasi Onjiko Ward chalo nade gi sani bende kama bende koro wawuoyni kalure kachiel kod bende dongruok ma seche moko ni nyiso Onjiko ne dhi miyo gi sani neno ka bende koro wadhi nade. Yes. In terms of development which chalo nade Onjiko Ward. In terms of development ma Awasi Onjiko Ward we have tried and you know ni MCA timo roles adek. Legislation, oversight and representation. So an I represent me ot maduong' mar od bura mar Kisumu. Atimo legislative role on their behalf. And atimo oversight. Ngeche ni gik mokel kucho. Ko ok otimore maber koro kwa tudore gi jopiny. So to inye ni kaka MCA onge gi pesa mabire kit. And so far we have done our best. And ng'ato tok nyal rate himself or herself. Anyalo rate mang'eny kata rate matin ahinya. Kadwa na bed okadwa na cow side. But ang'e ni average di wasetemo average japiny cha mano yiera 2017 machako yiera 2022 kendo dok yiera 2027 cha enemo ong'iyo gipima gicheka and we have done a lot and we are doing more. As we speak, there are so many development mwaseketo mwadhi timo this financial year mwantiere ni. Iwacho maber ni itimo oversight maber kabisa. Kendo ini wuogi the executive. Nyiswa achiel kuom gik mabende ise wuogo gi executive ni minyiso japiny ni dhi kelo nikech gisani ageno ni iseng'e gima Kisumu County and the executive department gima bende koro gik magiko na jo Awasi gin gik mage. Of course all members of all members of the county assembly nyaka wuogi executive through public participation mowuok e ground and you know ni public participation itimo gi jopiny kage kwayo development through duondgi mondo chopku koro mane kama representation biro kage sewacho tan kora dhi ajiwo joga kwa magi kaka mage mane gikwayo wachaka nani samani koro nigolo mane donje telo iyuda Awasi kane kanye Awasi kama chalo nane rach kendo nuneno ka TV stations mang'eny negolo ane Awasi water for sex
you can remember. Yes. And all of you wouldn't privy to the information. Nowadays, that one is a gone case. We ang'o mane kelo ma nep koso pi. Pi ne onge most of our schools. Sani wan gi pi most of our school, except out of 25 schools, we have 3 schools, ma of which aseketonegi budget wadhi timo sani. Bondo Kachola ema nyocha onge gi pi, wasekunyo pi, to wadhi ketone tower gi solar. Onera nyase yudo nyaka NGO ma Onera sani wadhi kunyone pi chakre week mabiro idhi kunyone pi. Kochieng nyase yudo ne kaka idhi kunyone pi through another organization, Kochieng primary. Mano in Anjeko location. Wadhi kunyone gi pi anytime soon. And mano pi mago skunde modong okiro nyo waketo ne pesa 3 million idhi kunyone fee financial yani. Mano skunde modong. Miringo osekuny pi odong keto tower ma we are working on it, kaka inyalo ket tower mondo ket ne gi pi mondo jo Miringo yud pi. Ndara nwase loso, of course wabro chak watime next financial year, koro gibed gi pi gi ndara. Koro mage gik mwasetimo. Kokuoyo nigi pi, although management gi osebedo ka ber ahinya, but na yudo pi kana osekuny kanyo, to but nwaket pesa moro management mar pi no osebedo maber ahinya, but we are working with the authorities mondo ket pi e lwet school mondo management obed maber. Kolunga ntiere pi. The same management en mani kora kwa jowa ni pige mosekuny kata gik mosetim. Gi own these things kaka maggi. Kik giti kodgi makosekethore to gi dampgi. Kanyipola mwaketo pi mwaketo tange malo. Ang'eni en gi breakdown sani. Wale oro engineers next week mondo dhi ong'i. Gerliech mwakunyo pi. OT up to date. Stima mabet chano gi matin but asewuoyo gi jo power. Kendo sana mago chine gerengo gede kacha. Mano Gerliech. Oren ntiere pi. An awuon by then wan gi mheshimiwa women rep Rosa Buyu mwadhi kacha mwalaunch pi mokuny mwatieko ma pi koro tiyo. In conjunction with the office of the women rep by then. Awase primary no wase kunyo pi. Of course gisebedo problem managerial problem, but we are handling that. Pala ntiere pi. Nwawuoyo gi jo Rai Cement. Madhi manyiso gi ni timauru corporate social responsibility ne jowa. Another kanyo ka by then ne onge ndara mane kadho between Pala and Kombura. Madhi mago kelo ng'anyo kanyo madino barabara magolo kod lweny kabisa. Through miyo gi wache moriere. Ne waloso daraja makadho Kombura Pala. Daraja wantigo kanyo maber manyiso gi mage kunyonwa pi kendo. Mage representation. Samoro kadhi awuoyo kambi moro kata organization moro timo gimoro. Mano representation. Nikech japiny ok nyal dhi ma jakare winje. Tibiro winje duonda nikech teko ma japiny omiya. Mano wasetimo. Angoro nigi pi sani. Ne wakunyo pi, mwaketo solar, mwaketo everything. Ng'ato nodhi mo vandalize mumbuga temo kwalo bing ni security ne onge kacha. Modhi ogolo pipe chakre wi got nyaka piny. Sani through tudruok and gi wuoyo gi teko ma jopiny omiyowa, ne wuoyo gi jo Lake Basin Authority, Lake Victoria South, mwawuoyo magibiro magitimo the survey, magiwinjore kod jopiny magwatimo gicha, nwachako gi public participation, magino dhi through. PTO sani. And of which ngini mano national government and the county government, we agree MPs devolve. And we even the area MPs are where more gomba kana maber. And I must appreciate the area MP, me and the department and the Lake Victoria South for that coordination man whatever between that time one GP Angora as we speak. One GP machiela yocha mo keto ne stima ne chano gi chulo bill pesa ne biro malo. Waketo sani solar no nya winjo no wango gi miluongo ni Sanvata no contractor no poko ai site nyua kone no kel Sanvata manjo no order kendo Sanvata no dhi biro mondo girwake. Waluwe machiegni gi department mar water and gi engineer mar sub county engineer Madam Emma. Kendo nya sero the team mar assembly modhi mong'iyo. Ler mar chiro mawasi team mar assembly, remember team mar committee mar assembly for water and environment committee and the trade.
which has been working very well and coordinating tije mag assembly maber koluwore gi leadership ma wan go mar speaker and the entire leadership. So pi ma yuchano waseng'iye moseketo everything in place, and pi nitie mono kun chiro ka ma bende watudore gi by then the women rep mane nitie mwawuoyo mwawire mokwakelo joka mano survey mwakunyo pi chiro. Embe nawinjo ni owang'o gimoro kanyo, but gin gi chiro kosebedo gi ywaruok moko matin, leadership machiro gisebedo gi ywaruok matin, but I'm working on it, and we are almost 90% almost mondo let's watch people. Koro wadwa we aside ma ywaruok gi cha to wan watim ang'o, watim gima jopiny dwaro madhi konyo jopiny. So we are working on the issue mar pi machiro. Wan go gwedhi school, wan gi pi dokete sola en otiyo management mare ber. Wan gi wang'anga embe nyijo oketne sola bang' kono oseket stima ne chudo kendo nya winjo ni en gi problem mane pok to nyisa pok ochopo ita. Wan gi kamunda en gi pi oprome kendo itiyo kode odong' mana tangi mar waketo sola. Gimomiyo awacho wach sola, adwa ni gigi kwaketo sola koro chieng' ema miyo jowa pi ok sitima ma gichulo pesa matek ka titimo management maber. Wan gi pi Awasi e Mission Catholic. Remember ni Catholic and Awasi primary school kama pi nitie, it's just 300 meters away, 3 or 400 meters away, and with from Awasi Mission to Awasi Catholic ge chiro kama no kunye pi it's 200 meters away. So I've tried about issues mag pi. Kibiro Kanyecha, there are many which pi wasetemo. I try to say them ni kune mudonka, we are working on them. Moka said negi organization made kunyo negi keno dike negi pi. So we are working on issues mag pi wasetemo. Ba pi negi mausetemo. Pi wasetemo gima koro dong nti gima watemo. Mabende wadateme gi national government and partner gi county, and we have shared with the MP and the relevant authority. There's something which is coming up. Okado wache sane. Madhi nego jowa gi pi. Ba pi mai more than pipe water. We have shared it somewhere on the table, and it will work. And that is our main agenda. Mondo watikre wach issue ma ngato ni dio pi mabor. Tuom pi dodi. We are working on that. Yeah. Ingine gima ber nyalo kaw time. But we are working on it. We are really working on it. Obire tamara re. Tamara de. Ondi chaka tamwani. To tamara de cha yudo ka en gima dhi mbele. Wano ko riti ni kiani moro ni wachiko jika ni miya ka mi no. Ami yogi ato wadhi mbele. Ntire magi chako mondo giwach ni koro manwa campaign go. Yeah, no. Then weche mag barabara. We have tried. Although na yudo ka Awasi Njiko ne onge barabara. And the area is big. From Njiko piny kama ichop tongwa gi Lang'o. Dwaro mang'ama chala rudhi kama. Kora rudhore gi tich to ji neno. Weche mag ndara wasetemo. Kana donjo wayawo ndara mawuok Awasi kadhi Angoro. Wayawo ndara mawuok Awasi kadhi Ponge. Wayawo ndara mawuok Awasi ka Hope kadhi Ojienda school Wang'anga. Wayawo ndara ma wuok Ogwedhi kadhi wuok Katito Road ko wuok Ogwedhi Nyakonera. Sano okethore nwa yawe mana second year marwa mana donjo first term. Sano okethore waketo ne pesa. Keto ne pesa maber modong mana engineers kwa kama gidhi timo survey, gidhi timo procurement mondo ger ndara mogwedhi no. Na yawo ndara mawuok Liech Kanyipola. Waketo wadhi loso this financial year. Waketo ndara pesa mawuok ge Kanyipola ka church donjo ka Wabwaya to Oriengere hukum honorable Koyo benya se wuogo from Gere nyaka Lam mondo jowa ma Kanyipola gi te ka giwuok Kanyipola jowa moda wan ma Kanyipola gi ka giwuok Kanyipola to gidhi adhiya nyaka Ngere ka Gondi ma ok gi chandore. Nje gi chandore kabisa. Kanyipola, Kakola, jo area no te chandore. Koro nje wawuoyo gi honorable Koyo Onyango Koyo mo gomba kama okone ni mheshimiwa andala sandara makorwa koni waketo some budget matin kaka ingini Pes County ok ber roma gi mar national government. To can you please kindly keto makoru ko chacha to no yiena ni embe kanye rie kamodake odhi loso mondo mapani is working on it. Koro joga gi wuok Kanyipola Kakola ma malo Liech ma malo
area ma kuka kodwar jowa gite ka giwuok ka to koro gidhi Angere straight ma gichope Lamu. And as we speak nitie ndara mano yaw mawuok gir Liech kadhi Bondo Kachola to pesa ne tin koro nokole te. Koro nyo wasewuoyo gi county government, mwawuoyo gi government through the public participation and whatever little momiwa mag wuorgo, nyo wakende pesa mondo riw diere kanyo. Kanyipola gine mabuko gir Liech to Bondo Kachola, so that jowago nyalo kadha kanyo. So road network ing'eni ema konyo piny. Road network ema konyo piny. So wasetemo kanyo. Kibiro Njiko wan gi ndara mar Boya kadhi Onjiko e area mar jaduong' Abilo Ng'ombe kanyo to donjo Onjiko primary, Onjiko Kobongo primary. And kanyo nyaka go erokamano ne my predecessor ni Mheshimiwa Ayib ndalo moro noketo pesa moro mondo los ndara no. Though contractor no kotimo maber ahinya. Then kadonjo to chudo ne chanda, ayudo ka chudo ne chanda jogo kabisa. Naloso negi ndara no wuok Boya to Onjiko Kobongo primary. Now waketo ne pesa moro matin manyo wayudo kendo wadhi loso go ndara maber mondo obed motorable. Jowa ma Boya gi te ing'eni mago jowa mwagenorego kabisa. Koro ndara odhi olo kanyo to wadwa no owuog kata koko dhi skul kanyo to nitie kama odonje kanyo. Jok gweng' ma kanyo go te. Koro wadhi loso ndara no mondo jowa ma Boya go kadhi. Jowa ma Wagunga Kochieng primary ne onge ndara. Gin ndara ma giwuok ayweyo. Do ndara ka kona ma yweyo ni ng'eyo ma gichop Kochieng. Though nyicho bedo mokethore to kanyo waketo pesa mondo los ndara no to ne giwacho weche ne nitiere ma ji obedo piny ojore. Wan gi bridge ka be ok en box culvert mana chako loso sama no wabiro ma tinde ginyalo kadho. Ndalo machon ne kako bichulo kadhre, but nitiere riba Nyaidho ma kopong' to pong' maduong' kabisa mo overflow e wi gino. Koro nyaka wachni gimed holes mag culvert 900 meters 900 diameter 900 diameter ariyo, then gibuge, then gitim patches moko manyo tim en motorable. Jowa moko chieng' ok nyal nindo oko ikodo chwe chuodho tamogi. Gima nyalo geng'ogi seche matin en pi ka koth ochwe mang'eny ndalo flood to pi nyalo biro mapong' makadh wi gicha. Koro jowago wasebedo kwa and I'm still on mission mondo ayud pesa mondo chak los kon ndara no kendo maber. Ndara ma owuok Ahero Medical to dhi Mwalo o Kasirere Bur ne wayudo ka onge nadlose njo wachak watimo ne patches first year ka donjo kendo sani wabro miyo keto ne pesa mondo next financial year to koro en next financial year mondo obed maber. Ne nitie ndara moro mawuok Riat kendo ka dhi Mwalo Kasirere nwaloso culvert no giketo maber ahinya, nitie kama onego wamede culvert. As we speak nitie pesa moket matin mar loso ndara mawuok Riat but Kolunga ga Riat market to dhi Mwalo Kamireri. Mano wadhi lose maber. County is working on it. And most weche mag ndara pani awacho ok anyal wacho gite. Mana matin kinge ko mana weche mag thieth. Weche mag thieth ing'eni en achiel kuom pillars ma bende koro miyo oganda chiedho maber. Yes. Weche mag thieth osetimore ok maber ahinya kaka waparo. Kaka ing'eni thieth weche mag health is very complex. But kana donjo nayudo osiptal miluongo ni Ayucha ka my predecessor Honorable Ibi nogero pok norumo maber. Koro waketo pesa moro mwatieko mowire molose kaeto wayawe maluongo jowago mwayawo osiptal ma Ayucha. Is really working maber up to now. Mane first priority mano wachiwo wach mathieth. Wach machielo nagero osiptal dhi olo Njiko location te onge osiptal. Nabedo gi chifego to gi jopiny motimo public participation mwawinjore ni Onjiko mangima ere kama wakete osiptal. Mano wayudo kama wakete osiptal manyicho waseketo osiptal Onjiko odong' anong'a yawe kende. Odong' pesa ma iketo equipping tende yawe. This inyalo yawe anytime soon. Pod wawuoyo gi imanyo dakteche in access to gi equipping ida timne equipping mondo yawe. Osegere, osechiele, osewire and ready for use. Odong' mana gik ma wach nigo. So now awinjore gi Onjiko te mwawinjore ni mano osiptal gi kama nwagere no. As we speak, stima nche podonge, osekel stima, transformer ni osiptal. And we really talked
gi jowa ni kawa kelo development ka koro rite kaka maru ne anyalo appreciate jonjiko location jokobongo jokogelo jokakmie jokamagaga man kanyo jogo setimo magise on the project kaka mari masani jokel stima mheshimiwa Jared Okelo nodhi owuoyo gi jo Rerek and mowinjore gi jogo mokelwa stima kanyo ma 43 household in that area idhi miss stima nono kaka njo tim mwalo kamireri kaka idhi tim ka because siptal manyo nitie kane transformer ne kanyo koro siptal adhi bedo gi stima and kar waketo facilities to obedo ready for use anytime soon. Oren waseketo nchi waketo pesa moro gergo doctors quarters and unfortunately pesa no krom, so we are still working with the Department of Finance and Health mondo ging'e what we can do Oren and even fencing and weche mag thieth tasebedo ka bedo kin makata dire moro wach moro ne ntiere mano timore matin tadonje mamago to gine ok wanyalo wacho ayocha and wang'anga but nitie moko ma itimo maber mondo ji oyud thieth makare. So as we speak Wang'anga Health Center nadhi kwayo Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o ma waketo that facility mondo ger. Unfortunately kano ket pesa the contractor ok notimo tije otimo okunyo trenches moko kanyo kasto weyo koseweyo to gicha financially enokadho. Koro this time round I must appreciate the Department of Finance. I must appreciate the community at large Mawang'anga kum owning the project and gisebedo patient nyo ket pesa moro matin ma anytime contractor dhi dok ok moro cha oseriembe site koro nitie mabiro manyien ma nyogi gi identify maber kendo dhi tiyo mondo gino timre maber. Wang'anga Health Center gere e standard menchi wadware mano wadhi timo. Holo hospital nyicha wacho ni mondo wadwani wamiwa wagorne plan wan gi hospital but wadwani watimne extension nikech en gi lowo maduong' maber kabisa. Wadwani watimne extension wagerne ward and maternity bende waketne mondo holo mondo bed kaka hospital mamoko. We are working on it. En pesa mar county otin pesa mantie mabiro e county otin ema mine ka jakom yuago ni why don't we kawo pesa mondo wakete county mang'eny so that development ma nyalo dhi on the ground e wards. Iwinjo ni sani ma kane an gi pesa to ginyaga kani olo cha gere uru room ketne uru mage ma Wang'anga urum piyo Onjiko yawe uru kiny ting'eni mano teko ma wan onge kaka MCS nyakumanya to pesa momi matisno bende ing'eni majo mana jomoko mana jomoko kacha kateri kacha mondo nyiswa ni to in kaka jatelo mabende koro main tam ni mar ariyo weche mag rowere matindo akani ere kaka ibero ngimagi e county mari ma Awaso Ndiko ward. Erokamano. Kane wadonjo 2017-2018 financial year ne watemo bedo gi different groups mag youth. Nwamiyo water pumps and we have a number. I could have get you a list. Water pump, car wash machines, and majority of them nwamiyo gigi are still working with these things. Moko to no moko ti few mana individual poko mane olalo moko ne ouso moko, but majority of youth ma wasi ando njiko manwamiyo kadhi mwalo kubongo ka ntiere kijende wa matiyo gi gine dho nyando kendo giloso alot ka gigolo alot kacha maber kabisa gi nyanya ndalo chieng. Nitie daora kiwuok Kouko ka kichomo daora bridge ma Kouta bridge ka that footbridge but the kama kidhi kanyo yudo kana ndalo chieng ti nyathi moro kanyo manosebedo ka pura alot nyanya asedhi kanyo mo miya alot gi nyanya madhi go dala chieng mona riera mo miya alot gi nyanya mago empowerment and there are so many things we have done. Masenyiso jowa ni gimutimo groups emakonyo and there are so many groups ma wasebedo kata ka konyo me as individual and moko bende bwana ma iluongo ni Mandela achiel Mandela Medusa more miyo groups yes and he can confirm to you en mani ya gimutimo okisike chika kelando ni mai timo mita timo na timi kadho idhi mbele to kiwacho ni ma timo misike to kidhi mbele koro county wasetemo nitie groups mana wamiyo
women group en mani pes county ema pod waywago pesa biro matin it's not makosa mar governor Nyong'o ok en makosa mar MCA Ngeta ok en makosa mar speaker Oraro en makosa manobedo generated from malo kuja apart from of devolution nonego bed ni wawacho ni 30% Manyiso ni ok en makosa mar MCA. Ok en makosa mar MCA. Maja piny ko kwacho ni MCA ok ti. Kata mar governor. No, en makosa manowuok malo sama ne giche cholos. Ngini ji ne pok ong'e ni devolution entails what. Now, PG ko ka realize. Ka devolution ni omiyo wan gi daraja moro ka wanyalo kadho. Devolution ni omiyo wan gi ndara moro ka wanyalo kadho. Devolution ni omiyo kuinwa pi. Devolution ni omiyo wan go osiptal. Mheshimiwa Ngeta lero na gima ber kabisa manyiso ni japiny karo ywaka to makosa ok maru. Makosa ok marwa pase. Nitie joma lazy I cannot. Manyiso ni kata predecessor mari kara ne blame mana nono. Nitie joma lazy. Nitie ng'ama go geta. Nitie ng'ama bende lazy. Nitie joma lazy. Nikech inyalo pimo. What? Inyalo ang'o ng'ano timo ma. Nitie inyini gini en kisera. It depend with how kake di kisera. Ina mana penji kecha winjo kaka ni donjo yao yore ni chako wacho kacha ni tije mitimogo ini minyalogi ana minyalogi ini minyalogi I've been in this thing I've been in county for 2013 nyakibedi gi some closeness gi executive yes not closeness ni di kodgi bed but ibedo jasera jakisera ok inyal dhi executive bed nikech watimo negi oversight ka gidhi maraj waluongo assembly wasamon gi kendo wapenjo gi but na kejake luora ne to ni bana no ok luor marach ipenja bend gi mo was but luora na ke luora gi amaja wasenji ko kwayo are they still there or ngato lal kodgi keche inyalo kwa gik moko through public participation kaka wachni no to nitie jomoko moero ketho gik moko to I can confirm to you ni county wane pok waneno such kind of behavior ka en gimoro mar jawasenji ko to biro dhi jawasenji yeah ma kineno gik mabende koro semoko sekidni plans mag ADPs annual development plans magi kaka no chako from gi kama bende koro wachope neno ka executive teri maber so far so good gik ma portion manwaketo annual development plan and the CIDP so far so good you know we have CIDP run for 5 years ADP run for 1 year so far not bad even the project when your team last year nje ne wagero ndara mawuok Gatito to Ayucha school it's there ni wagero ndara mawuok Hope Wanganga it's there ne your team ndara makochieng ni it's there no wagero ndara ma the other year no wagero ndara makanya chambla which osakethore no dwaro some maintenance ma serious ka Nyachambla road we did it the previous year it needs some rehabilitation mutegno no keto ndara Baraka road which pesa mano ketin that the road is too long but access both sides nyalo donjo machudho manje gi yoro jakoro onge but pok gitieko lose maber ahinya ndara ma Baraka road onjeko Kobongo sub location ndara ma wagunga mwako chieng ni onjeko kaka sub location ndara ma Ayucha ni Ayucha sub location ndara ma wuok Awase kada onge contractor mayu akiwudi ni poko chule mano koro kanyal ng'e wachudo koro kanyal ng'e wachudo koro to weche basari mabende koro ni ng'urkani tiwache na wakunga leri wachudo ne wan ka osemi contractor tich kake miye ok wanyal ng'eyo kaka otiyo ema dwa ng'e ni to tiyo manade be gimotimo vis-a-vis the bill of quantity be gi compact for bill of quantity and what you are doing on the ground be gi chalre mane madwa ng'e then be time maber mane oversight mane kama koro oversight chabire then kakida chule kuiro mano koro up to contractor be man payment kuiro mano koro conflict of interest adhi manyo ne payment asu iwinjo wana there are some people ma bende kata kidino ko timo maber tibi owacho ni payment chande to inyalo mana go dhok ni yawa ng'at ni to otiyo maber wa clear inyalo clear ng'ato kaka ng'ama timo oversight to ok ni dhi manyo ne ng'ato payment yes mano koro conflict weche mag basari wano kantie ng'ur matin wach mar basari is a tall order en gima nigi problem kata before ing'eni pesa man wanyichwa yore mar basari en 4 million to en muting'o scholarship then 4 million gi scholarship tida miye wan gi nyithindo ma apply over 1000 then scholarship nyithindo apar then kigolo scholarship dong around 3 point something matin ka ichiwo basari nje wachiwe watemo but sani to basari onge ng'ato no dhi e court
ni bursary michiwo ni ichiwe illegally. Ok en entrenched in the constitution mar Kenya. And it was just agreement between the county government. Noonge constitution ni county use onego bed ni chiwo you bursary. Koro kan nodonjo ni gini itimo out of the law. Of the law. Then owinje. Sirkal owinje awinja to be koto miye owacho ni sawa gini timo gini wang'ado. Koro nong'ado all the bursaries michiwe counties te ok kata Kisumu kende. Then there was an extension mane ikwayo of which Kisumu be jokwayo and other county. But extension mane ikwa mana ni mojowa matimo manie scholarship ka odhi mbele otieki of which it has not gone through, but your controller of budget work on it moke duoke piny ka. But you know July and August nje pod itimo uploading of the budget. So many things pokunyo work out, but aniko ka angeni ya system. So mane extension mana kwa mabende unewa legislative assembly muatie ko muakadho na that extension. But everything mitimo kwa nyaka kadho assembly. Ano kabende bill no keche jakom bende no kabende wach lore kacha ko wacho kana ni bende counties mabende wanogoro pangwan ga biro ng'eny kabisa mono go bende duoge piny. Inyalo wacho mano from nga mano wacho mabende koro ni sani ni jakom wacho ni counties prangwan ga biro ge jomoko wacho koso jakom mo wacho prangwan ga Raila Amolo Odinga mondo eduogi samingen eduoko gi to bende wards moko bende dhi lale. You know mano gima jakom wacho we cannot contradict. Kech gimine ne watimo wantiere ni wan ka because of jakom. Ka onge jakom wan ng'ama de onge ni wan onya bed MCA. En jakom. Koro ko wacho gimoro to ok wanyal contradict. Kech oneno mbele molowa. Jakom neno kumok wane. Wan onge wan e tiende ka. Wa support gik mowacho no. Wan jo chama ODM sani walando ODM kod broad based government ma jakom tiene ma wantiere. Mheshimiwa inyisa gima ber kabisa kandi ni de onge jakom do kibedo MCA ibedo how to en mokelo devolution emokelo ward gema mabete ka ok jakom apa ni jakom moketie telo Amolo Odinga ya piny Amolo Odinga emokelo gini kosekelo okel gimiluongo ni county. Kosekel county kel ang'owa ward. Koro wan gi government in the government. Wan gi government wan gi sirikal ma piny ni sirikal maduong' malo say government government. So we have to sani kere tiyo nade sani wan gi sirikal ariyo, devolved government and the national government. So one a devolved government ka to devolved government dino kwa yudore kani Raila okokele kara Raila okele kae to koro wadhi e ground to wakwayo jopiny miwa uru kora okel gini mondo wakony. And we must start with the people and Baba Raila Amolo Odinga. Nyasaye mepolo mana momi wangima. Yes. Yeah. Winji waber kabisa kuno mgejwan kamora mora mitire medikete mane chunyo na GTV kande podwan kande kachel koda Mheshimiwa Maurice Ngeta mabende nkanyo MCA no mar Awasi Wanjiko Ward osenyiso wa gigo mabende osetimetolo na mokongo kuno mgejwan jo bende kako wacho weche mag pigi osalozo kacha weche mag stima weche mag skunde kachel koda bende weche mag thieth kuno mgejwan ponono ni kande to bende digo mondo miyorno ote mag machuok tinyalo ormano ote kanyo kuno mgejwan wadhiruge telo mar ariyo to wadhi chako gi somo ote magi kato bende wadhi yudo ni to en bidhiro mane mabende koro kwako kacha Wasanjiko award bende koro duong' ma Mheshimiwa digomoro miyo kony mapiyo piyo kato wadhi neno kendo kacha bende siasa mag Kisumu County. Kumano medikete Chunyagi TV wadogo bang samachuok. Ani luongo ni Dr. Zippy Okoth ma ilongo ni Chuny Onagi TV adundo jalgo. Stay tuned. Welcome to Johannes College of Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence and compassion. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now,
introducing German language classes for those interested in Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited. Call us on 0739 216 209 or 0727 829 793. Visit us on www.johannesmedicalcollege.ac.ke. Johans College, empowering health, enriching lives. Hi guys, anilungani Dr. Zippy Okoth, ajasigana, award-winning storyteller. Totali kaboro dwe mara pagachiel abro bedo gi show milungani Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwai ni mundi chop kanyo kikideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kacha chande kata Instagram iranga Zippy Okoth ibro no gik maketo kanyo ero mondi mor godo chunyi wabro keto no gimoro mora about that show. Machiegni kendo nyakora mgejwang kamora mara mentire tilono mara rio mabende podo to kachiel koda MCA mar Awase Onjiko Ward Migosi Maurice Ngeta nyakora mgejwang kama bende nwagombo kode mbaka kacho senyiso gi omedo timo nyakora mgejwang kendo jo Awase Onjiko Ward kamora mara mentire mai sambende koro onongo beni wa tudre kachiel koda MCA mondo mi upenye ni to ang'o mosebedo katimore wacho ni kwadwa kane telo mar ariyo to odhi kawo kacha thuolo mondo mi wasomane ote mabende osedonjo kendo wan kande kaachiel kod Jaja Dero Jowacho ne chenro kendo winjo maber kabisa Edwina Atieno Wesi machiegni wan gi Zaina Wino Valerie Tianga Sunguti wan gi T3 TT wacho ni ambo luwo chenro ni maber kabisa wan gi Bwazo Gal bende wacho ni ne chenro wan gi T3 TT wacho ni ber kabisa pamoka cha maratari to maratari to kamano medicate mane chunyo ndagi TV kanyo koro mgejwang kama bende podwa medogo mbaka kendo wa neno ni to chalo nade mheshimiwa Ngeta nero kamano donga nyo seno gigo mabende kura achievement mabende setimo e Wood Mari ang'o mabende setimo ko mijiro maduong' ahinya mabende ponono nyalo kelo luoro e Wood Mari kata ne jodak gino bende setimo ko koro thiro dongro kata mana nyayo kwe gima nyalo kelo manyala jeopardize the development in the area or any other region and insecurity. Number one. Number two, gina necessary chaos. And insecurity
the local security apparatus, I think we have been talk gi work on it. Keche njo rach kabisa chien kacha kabisa, but okanya wacho no bera nya pase, but they are really working on it. Insecurity kuo jimigo oyaye through development, but as we speak now, we have the OCS Awase, the new OCS Boya, and the team OCS IL, the OCPD. You know, my area of Biro Nyaka side ma you are aerocon. Talk ka police kanya kidhi toka dio kanya kidhi mbele kucho. Mwalo kanya dhi nyaka donyand. Koro area no police ma aero gi makava. Then area maboya wanjiko location kanya kidhi malo nyaka part of it kano mano police maboya. Then Awasi deal gi area wa malo Mawasi code from boundary wa Gilango up to Mwalo Ren Gine Koni nyaka part of Muroni Bathika Martin. And they are really working on group moko ma nying moko marach dicho moko ya katalang moko group moko magala. So they are working on it. Nikech osebedo insecurity osebedo marach ma kata ka ji nigi liel arita. Tiyudo ka jomoko biro gi torch to ketho lien no to goji, you know, gotieno ka ji ni arita. To mana they are working on it, and mang'eny jose maki jomoko imako, and wakwayo jowa mondo bed vigilant, and ng'ato bende nyalo wuoyo gi family mare kata ka nyathi nyalo wuoyo. Nyithindo masani ok giricho te, but iwuoyo kodgi. Wadwaro ji nyaka wuo, nyaka ji wuo mondo ka nitie ng'ama nigi intention mo marach ni ma this is not the way to go, that's the way. So kendo ywak ma wan ga nyaka wadwani ji omed puonjo nyithindo. Ang'eyo kata sani a number of university student ma report, moko report nyoro, moko report adek achiel, gi report days mopogore opogore. Gin now good number, and some of them wase tudorego kendo wajiwogi kaka a local leader margi ajiwogi kendo awuo kodgi, and nitie kaka watemo kech ng'eni nyathi kipuonjo piny ngima. Kipuonjo nyathi ni baba ji ok opuonjo nyithindo tapani mawuondore. So we are working on issues mag school mondo each and every person mawuok kanyo bora ni ng'ama pod ni age monego dhi school mondo dhi school, and that one we need the government mondo med pesa so that, and really look the issue of bursary mag county most of the award kech kanyo ng'eni wacho wan ji mang'eny reach out moloyo kata any other offices, political offices, I can say. Kech wan wasiko kodgi ground ka MC en ng'ama wasiko gi japiny e ground seche duto te. En okinyi odhiambo weekend en gi japiny MC seminano gi. So wakwaya mondo sirikal omiwa pesa piny ka mar education mondo opuonj nyithindo. Then kaeto mondo wager TVET mang'eny. Each and every location should be having one TVET. So that nyithindo wagi moko ok onyal, kech ji te ok nyal bedo ma gi somo te. Jomoko nyalo rem gi form 2, form 3, form, you know. Kiwuok tiyudo college kanyo me koro keti busy. How I wish ni kawa nyalo bedo gi mano. Each and every sub location. It depends with the catchment. Kata ka nyalo bedo up to location or sub location. So that nyathi tieko school to donje TVET. Ng'ama dwa timo mechanical, ng'ama timo IT, and I'm happy nje ne waneno ka some of our people ma nie offices mpuonjo miwa computers in Boya Polytechnic, and wadhi mwaya one of our son from I recall the Washington Okoth no mobile mo kelonwa both in Nyando TTC
Nyando Polytechnic, and Ahero. Ahero en Boya. So Boya nitiere nyithindo matimo IT sani. So inyalo wuok kate form 4 timo IT kanyo, itimo mechanical kanyo, itimo so many courses. Then idhi yudo tich. Tije mantie milande kade account gi, tije certificate, tije diploma, and nitie mawene job graduates. So we have different categories. So once kawa punyo nyithindo watet, wabiro gi lokruok mang'eny. So I'm still pleading. Mano bibiro yudo ka koko mag gweng' odok chien. And I can tell you, there was a time na there in a certain funeral, and I warned them, aneno gimoro ka, tie area ni, ng'ato nitie madwa kila koko area uni, ene ka odwa ket koko area uni. I warned them. Okotieko 1 month, kanidhi iko ng'ama chiel, be ng'ama niko notho e the same funeral, no collab. Kanidhi ike, gima na warn gi kacha, nwaneno kacha. Kech nanyiso gini, kineno ka ng'ato bieda, kata kidak jomodak kar, ineno ka wadak maber. Kineno kata ka partner ni biedo, dwaro mier, ineno ng'ani to dwaro mier. Koro kineno ng'ato dwaro mier. Mano opponent mari. Not opponent. You know, I'm not talking of opponent, but I'm talking of generally, which is nyalo thiro dongo. Ing'eni in a area, ka ng'ato wacho ni oketo kamoro achiel gi koko, to otamo jogo development. But mano ng'a okanyal yie gi kabila ni dwa keta ji gi koko ma unnecessary. It's not an opponent, but yani I'm talking generally. Ne juma timo kamano. Joma timo kamano. Kata kidhi ni digo ne MP ko kata MCA ko kata governor will not help. Ka in gi dwaro governor to dichonyo dwaro governor. Kidwaro MCA dichonyo dwaro MCA, kidwaro MP chunga tisel mana agenda ni. Kidhi go ng'ato public ni wacho ne no, there is something me and wacho ne ng'ato wach moro madanyo ber, but not utterances. Mago wacho gik ma way in terms of gik ma nyalo jeopardize development. So ema kelo ni kagi. So ntiere gik ma kaka wan wasebedo ineno gimoro, inyalo foresee something. If there is something I'm seeing here, to nyalo result to something else. So an poda kwa jowa majawa Onjiko. Let's keep calm. And let's be focused. And there are so many areas. My G are very busy and Ginjoma focused. In our area, our Senjik, G are focused. G odi jajagi shughuli. Joma siasa nyaka jigo, but and siasa maber. Siasa jigo, but siasa maber. Ok siasa mag ayany. I know you will never see me ayanyo ngato. Na chonyo ayanyo ngato. It can't. Mano giwa card. And ever since nyaka nadonje telo. Onge kama sedhi ni nade deni anadhi gol. Mano ok nyalre. En mani kama koro ka wach moro tie matek to ne ulose makotamre kung'e klose. Ok ahero gar weche mag gine. Kichang'e ni nitie gimoro mabere ma ka achako na exercise to nyalo timore marach. But ok ahero wach koko ka ahero ga ahinya. And I've seen so many people. Gini samo ng'ato kanguro dwanyore chuodho to odwani dwanyore kode chuodho kanyo. You avoid. You really you just avoid it. Because there are so many things. Miro ka jomoko nitie madwa mane ong'e ni dhi ka kendo itimo gik moko maber kendo idhi maber. Yeah. Odwaro goigo. To gimoro owacho opposite. Ng'ano bende giduokrigo. You just do your things and move on. Nitie gimoro mapechi. Manyiso ni kata bende weche mag dongruok ma bende kelo gin nitie jogo ma bende koro pod ok ne ber ma itimo ne japiny. Kati bed ng'ama ber kara Raila Amolo Odinga. Mosekonyo pinyni kendo osekelo kwe pinyni. Dong nitie jomoko elu ka mar piny goyo yaye baba kendo chunge no wacho weche maricho. Osupo kinenogi. Nitie. Dong tie. Sani cho gidhi kiko it ji. Gisecha sani by election oluong. Gidhi chako kiko it ji. Koro gin mag ng'iri ek monglo Raila Amolo Odinga. In gi wacho kuom yango. Gidhi machne. Gidhi kiko it ji ka sepol. Gidhi chako kiko it ji. Sani dhi do ka gidhi kiko it ji ugonja. Iwinjo? Idon samoro gik ma ji kata party dwaro kata gima idwaro ibiro ka jomoko ginene ma opposite. Sani cho gikiko it ji gigo broad base. To broad base no kel mondo kel kwe e Kenya, mondo kel development e Kenya. Mondo wadhi maber kik wabed gi pogruok mag paro kaka jogana joke. To nitie joma pingo gino. Gidwaro mondo koko timre. You saw kane protest obedo saba. Ipara ang'o mane joka intention mane gin ang'o.
geng ketho gima ber ma President Ruto gi Raila Amolo Odinga oseloso. Gin koro giketho. Ngech ni en anguru ma ywa jogi e chuodho. Nena ka the government nolenga ong'iyogi gigaga kokni. Nyoro neno ka ng'ama iluongo ni Gachagua ni oago US kucho kosewacho weche mang'eny maonge kod gatari. Kobiro ka to bokore okelo ko disrupt peace ma ji nigo. Ni odwa ni town obed to a standstill. Kanga en Raila Odinga. Koso. So mago jok ma iyudo ka ji abila go nitie nyaka e gweng' kuonde ma wantie gi. Wan gi Gachagua e gweng'. Gachaguas go nitie gwenge e ward gi constituency nitie Gachaguas go. Yes, onge gima ber minyalo tim. Governor Nyong'o mineno kani. He has done very well. Ne ka town chak. Sani ka biro kata ringa mos, sani kata akadho ido ka pavement nyim taksi ka iloso idino, idwa loso pavement kuonde ma ji wuothe, e milima ne ya ki wuothe. To iwuotho kama ber kendo inyalo yudo ka ntiere pavement ma godhiambo ji nyalo stretch their muscles, iwuotho kanyo dieri, ji nyalo go mbaka, joma timo exercise, gik mane onge. Nyong'as really tried. To mano ne jomoko wacho ni ka gini ywayo ma e guok. Ng'ato wacho ni ani ne oloso kama ywayo e guok. Ng'ano dong' wanguri yware gine chuodho. So there are so many things ma king'ama jasiasa ma focus. To kigere gorigo. An ka gi iluongo ni Leonard Kwama. Mano director. Wuoyi maber. Leonard. Awache ni Olasi Republic. Mano ng'a maber. So ni wana rana hinya. Mano bedo osiep Nyong'o. Mabo osiep Nyong'o. Awinjo be kipake kandie. Pinjo na mabende koro wapenjo kwa dhi tieko en ni koro sani bende gima bende koro sawacho ni Nyong'o timo maber kabisa kendo Professor Wetown Kaler. Luoro nitiere ni koro ng'ama bende koro dhi kawo bang'e bende dhi timo gik mabende koro sewegi. Kaka Mheshimiwa Ngeta. Ineno ni Kisumu dhi kama nade. Wadhi maintain koso dhi kanye. Ogine okonya maintain nikech governor to is ready tieko tamne. So ki maintain to ngeche ni nyisi it means ni kawo governor gi Dr. Willy ma gisetiyogo gi 8 years ma gidhi 10 years iketo gi kanyo. Mani maintain. Mani maintain status. Maintain status. But ngeni governor onengo bed maintain koso nengo lokruok moro bedi. How do you maintain it? Ere kaka di maintain. Ini dwa no bed nade. No. Election will come mar governor. Kata ma wagite. But do you think ni ntiere lokruok moro monego bed ni keto kose odhi adha kaka en? Lokruok as in leadership or lokruok in generally Kisumu County kaka nene. We always desire to do much better all the time. Every now and again, we want team at par. Governor has done tremendous job in this great county of Kisumu. And me as one of the leaders Matthew must have with him, have seen. And this team. Oknyal bedo maber te. Te momiyo Kenya ni ne wayudo uhuru 1963. Kenyatta kawo up to 78. Moyo chako kawe up to 2002. Kibaki okawe. Aya, Ruto ngane uhuru ok nyalo time. Ruto time. Pok wachopo kumwadwa. Governor Nyong'o nyalo timo. To ok wanyal chopo kuma pod ji expectation nikech japiny to dwaro ni odaga kaka ng'ato paro kaka idwani dagi kaka adwani dagi opogore. So ok wanyal paro moromo duto te. So ang'eyo ni kama obiro weye, walamo na Nyasaye ni kama obiro weye, onego ng'ama chielo chako timo nade utere kama chielo. But ok wanyal maintain nikech governor to koro tieko tamne according to the constitution of Kenya. System oloki. Constitution koloki to wanyise chani kare do biadhi ambele to ngini constitution 2010 okibgelo makomi awuot lumo bendo chungi neno ni preferred candidate mari nyalo bedo nga jawuot lumo chung. We have Dr. Ron, we have Dr. Willy, we have Professor Jenda, we have Adomo Wur, we have Rosa Buyu, we have Nyakamami, Ruth Odinga. All of them be the leadership, and we have seen. And the gise bedo kagi giwuotho gitudo gi jopiny. Some of them poko wacho. Kata an poko winjo ka Ruth wacho ni an adwaro gamana. Kata kama nitie poko winjo ka wan kaka supporters inyalo ni ato ne ng'ane ber wang'ang'ana gi ng'ate. But
the best person mabiro miyo ng'ato at the end of it en Raila Amolo Odinga. But ng'ato nigi ng'ate as we speak. Don't kamano. Koro wambole ni kikawe jomoko wacho ni ne wang' ne wateme ng'ama miyo. Baba mabiro Tende Baba mabiro ini neno nade? Baba mabiro kae na mama Baba mabiro sani ng'ato nigi candidate ne. Kata imbi nigi candidate ni? Kata imbi nigi candidate ni? Nigi candidate na. But to ngini okan Raila Amolo Odinga barani candidate na moti mang'owa. Njo ze wacho no njo wacho nyakach. Ni jogi tabro bedo go achiel to waneno white smoke. But imbe kingi ng'ato imbe nigi ng'ati. Yes, of course. And I'm a person of interest. So I am to say ni ambe an gi ng'at. Ya wase onyeko gombo wicho ni to mana ne ng'at. Gingeyo. All of them. Kani ok to kiwach. And gingeyo kendo gingeyo. Mok chat. To kiwach. Gingeyo. Ora kiwach ka gingeyo do kiwach. Awase njiko gingeyo. Ni en ga an gi Dr. Joshua Rono. Kendo wadak go kana. Kendo dak e wodna. Ingeni Rono dak e wodna. Bio wasunjiko woro ngeni ni Dr. Sani ok wanyal wawo koke wach ni nikech Raila nyose wacho ni stop adhi bedo kudu piny. Koro ng'ama chielo nigi ng'ate. Wa penji mandi mato ne awase bado wa penji mandi gombo na ning'eyo ni to ang'o momiyo Dr. Joshua Rono ema utero ka jo wasunjiko ward. O kaka ja wasunjiko ward kaka jo Kisumu County. But majo Kisumu County. Ngeni kata bed mana Adoma Kisumu County. Kata bed mana ang'o momiyo Mori. Ang'o momiyo Mori Kisumu County. Kata bed Ruth Adhiambo nyaka mami. Koro sani en Dr. Rono. Nyaka mami Kisumu County. Jogi te wuok e Kisumu County. And they are suitable to be in this position. But kaluwore gi mara gi kaka seneno kacho ni mae ng'ata maber. Nyaka wach mana. Ang'o mihere? There are so many things. Ninyiso mana dekende. There are so many things. Adekende. There are so many things. Even other leaders kite, they are my friends. But yeah, time mok you kinya wachania. Ni support ute as we speak. No, you must have one. But ko wach kana niya, ni kinyen en okenero ni en ng'ama ja no Rono mi gima chielo. Takeni Mike mawa dhi. Gima Jakom obiro wacho nwa. Mheshimiwa Morris Ngetagi maire go enadi. Nikech ni kawo stand ni. You have to. Ini wach to jomoko ka pinjo to gidhi mana ni para ng'o japinjo kdo jatelo kdo wacho ni anta prefer ng'an. No. Nikech ng'ene gik mwacho kande bende konyo Raila Amolo Odinga wacho ni mae ng'atwa ma bende pano nikech kata umbu nyalo luongo to wacho ni ng'uneno ne nyalo timore nade. Nyalo ta Kisumu maber kabisa. Raila bro ng'iyo ng'ama ber mong'eni nyalo kawo Kisumu bang' nyuol. An kaka an. Ubende kaka MCAs inyalo gwelo. Kama achiel man gi dalacha. Nakano nigi pache. Injo wach no. Freedom for all. And freedom of expression. It's there. Ok en makosa mar ng'ato. Ok en makosa mara. Marero ng'ato. Freedom. But nitiere kama achiel kama wariwore achiel. Umbrella. Mar Raila Amolo Odinga. ODM. Jowa gi Professor Nyong'o. Gi all the leaders mag ODM. Kose wacho ni wadhi ka kanyo kwa kadhi. Mane umbrella. Mane wanya contradict. Ok inyal contradict. Sani pod wadhi wawere gi gigi mondi. Wa concentrate konyo jopiny. And I'm repeating. Wawere gigi mondi wa concentrate konyo ang'owa jopiny in various positions moyier wae. I must say that. Kako wachnwa. Donga sani wan pok wachako campaign ne gweng'. Kech wang'iyo ni itima ichung' kodgi. Wan kaka gweng' kuchocho. Li ng'ato samoro yudo liel. Ichung' kode. Sam ng'ama yudo liel. En ng'ama nigi pek kabisa. Ng'ama nyathine dhi sikul. Nigi pek kabisa. Ng'ama tuo mane mobedo bedridden ja. Nigi pek kabisa. Kakoro mano kinyal konyo ng'ama jalo kamano. Ti igo siasa manono. Donge nyaka wachung' kodgi. So nyaka watim gima what it take to do for the people of our respective areas for now. Mheshimiwa erokamano maduong' ahinya nikech saka thuolo makende wagoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mana ka ndie kendo waneno kwa twak maber kabisa. Wang'ena kapo ni wan kacha gi ote mokano ka bende members wacho network ber kabisa wan ka gi jaji Adero wacho ni bende network kandi winjo maber kabisa ka en dalno ma Kisumu County nya kura magaji wangero kama nodonga nya komedi ketamane chuna gi TV kapo kwa tiko raka uthulu makende mondo miami Mheshimiwa Ngeta ponono nini kachagi wachi mugik mabende dinyis jo Kisumu kachel kod John Jeko erokamano. Finally kapo ka wuo kata adwa goro kamano ne Jawa Senjeko what again
for standing with me, and as well I do stand with them in most occasions. Number 2, I got recommend leadership of the assembly where Kotel Speaker Oraro, Deputy Speaker, the entire team, my assembly, and all members and the staff. Thirdly, I go recommend Professor Peter Nyang'o kamara mama NTA kumiwa enabling environment mar tiyo kod kaka MCS ma Kisumu County and his team, the entire leadership of executive. Ago neno kamano. Fourth, ago erokamano ne Raila Amolo Odinga kuom tayo piny Kenya. Osebedo ka Nyasaye osemiye wisdom motayogo pinywa mar Kenya ni ko makore gi joma moko kendo ok en ng'ama ja ubaguzi. And as I told you, ni onge jadak, ji duto te gin jopiny. Kane Raila osebiro Kisumu kata iwinjo kogung'iso ji ni ji osebedo abeda ng'oge gi kwe ma ok odwar kata weche mag dhawo kata weche mag koko, eka odwa ger pinywa ni. So wagone baba erokamano maduong' ahinya kuom ting'o oganda jokanyanam malo, kuom ting'o Kenya malo, kuom bedo steadfast e leadership mare all along. Raila osemiyowa example maber. Mogik agone Nyasaye maduong' erokamano kuom miyowa ngima, kuom miyowa wisdom mar rito jopiny, kendo kuom tayowa seche duto te umbo tayo mayudou, kendo akwa Nyasaye mondo oger chunye onagi mondo duond onagi, duond jaluo owinjre kamoro amora. Nyasaye mondo ritu, ogwedhu, to moloyo duto te to wabedo gi kwe, wapuonjoro nyithindo gi koko man unnecessary, ji owe. Ng'ama jama chienglo Nyasaye ogwedhi, ng'ama jama chienglo kare kethore, ng'ama jama chienglo ok winj maber. Nowadays Nyasaye chulo malipo ni hapa nowadays. Chon ni wacho ni bro tini neno maka jok matimo giricho go ok dhi mabor. So let's have peace. Let's thank God all the time. Let's respect our leaders. Yes. Erokamano maduong' ahinya. Winjo kaka bende Mheshimiwa Ngeta wuok kacha maber kabisa Nyakoro Mgejwang', mano MCA mar Onjiko Nyakoro Mgejwang'. Agoro kamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo na TV kandi adundo jaluo mabende chenro ni en chenro mar aguch siasa makelo ne kacha saa 11 nyaka saa 12 pile kapelo Nyakoro Mgejwang'. Omiyo med kete mane chunyo na TV kandi wan bende gi chenro machalo kaka duondo nagi, wan kacha bende gi onagi kod wal Nyakoro Mgejwang'. Magi achiel kuom chenro bende wabomedo kelo kandi chuny Onagi TV, kama bedo wamedo go mbaka kachiel kod jotelo gi jolony mopogore. Erokamano kuom ote magi mabende yoronwa kandi chuny Onagi TV Nyakoro Mgejwang' kuom kawo thuolo makende mar bedo kodwa chaki nyaka sama bende koro watieko kandi. Erokamano ne bende japicha moro mesido kandi mumo kuom nono ni picha mabende no kandi ler nyaka kamoro amora mantiere, kachiel kod medusa mar chenro ni kata mana producer Nelson Mandela Okore mabende to matek Nyakoro Mgejwang' mondo mi yudwa achiel kachiel kawuok e chuny Onagi studio. Mane tai chenro ni en Steve James Nyakwar Nyaronyo wana kwa thulu makene magu. Erokamano maduong' ahinya uritu masani Mheshimiwa. Asante sana. Erokamano James. Wamor kabisa. Erokamano. Wachakwa ruaki kendo. Abiro kuluonga. And I'm very free. Unless ka moko tich mar jopiny mane gimiyowa. Sama an thuolo abiro biro. Asante sana. Yes.